Kambi mar Safaricom ohingo higni 25 mar tich makare ne nyaka ne gidonje Kenya kendo gitiyo kod thuolono mar sidho chenro mar chiwo mich ne customers mag Safaricom. Chenro no ma ochakore kawuono biro chiwo mich maromo 25 mag Safaricom mabiro yudo mich mag pesa maromo siling milion 1 moro ka moro kod siling 250,000 ne siro dongruok ma gigeto timo ne jopiny. Kampen no mar dweche 2 bende dhi chiwo mich ne customers mamoko mag Safaricom. Customers ni kod thuolo mar yudo mich mar siling 25,000 juma ka juma kod mich mamoko moting'o teko mar mbui kata data bundles, omenda mag tudruok, omenda mar aching' diek e kind mich mamoko. Being loyal to our business, for being with us for all this time. The largest prize will be 1 million shillings. 25 Kenyans, because we are celebrating 25, will win 1 million each. And then we will also add 250,000 to each winner to spend on a community project of their choice. You just need to subscribe to any Safaricom service. So we make sure that the 25 millionaires come from across the country, but everyone will be chosen randomly. The only reason why you'll win is you participate.